Elo eni kwan skunde moktin ne 18 yangore ni oselor e gwenge ma Baringo chakre higani kaluore kod timbe njore mogoyo tach e gwengego. Ji 16 bende osewito ngimagi ka familia mar romo 2,000 idaro miechgi kendo ogoyo kambi ka gidwaro kony mopogore opogore. Emmanuel Okoth ni kod ler mathoth. Emmanuel Ochieng ni kod ler mathoth. Kaluore kod malingling ma ochiw kod achiel kuom jokanyo mar kweth matayo chenro mag kedo gi jonjore kod temo kelo kwe gi kony ne oganda e gwengego, skunde moya 18 oselor kaluore kod monj mag njore e gwengego. Jalni motamore mondo kik yange olero ni ward sari e gwenge mag Baringo gin mago ma dhano osedarie kendo jwang'o kaluore kod nok mar arita kwe ma oseweyo ka ji 16 owito ngimagi gwenge mag Sai Mosoi kod Bartabwa odong' Gunda. Direkta mar weche somo e kaunti no Jafeth Kitui kata kamano ne orem chiwo kwana yanga mag skunde moseju kod midhiero kendo lor kata kamano oyieni thoth skunde osedo midhiero maka kod kacha ka jonyuol dar kendo nyithindo jwang'o skunde maweyo ka ilorogi. Actually, we have not closed schools, but students are deserting schools because of the insecurity. But nobody has closed any school in Baringo. But then we just have a few where students, because of insecurity that was taking place, they had to keep off. And even families around there are also moving away. So the students also are moving away, but then we have not closed any school. There were around 5 which were affected, and the students, of course, some of them have joined neighboring schools to learn as a mitigation measure. As students, as parents move away, then these ones also come to learn in neighboring schools. But there's no school that has been closed. Nobody has gone to close a school, but it's just desertion because of the insecurity. Commissioner County no Abdi Hassan oyango ni kweth moriwo makedo kod njore biro timo nonro mar yango kwan skunde moseyudo midhiero kendo yango kwan jopuonjre mosedar weyo skunde kod jwang'o weche mag somo. Hivi sasa kuna timu yetu ambayo inatembea kule pamoja na Red Cross waweze kukadiria matatizo gani yamepata, wananchi wamepata katika sehemu hizo location 3 ambazo nimetaja. We are on an assessment activity right now together with other lead agencies. Tutakapopata tutawatangazia, tuwaelezee na pia tuwaelezee mikakati tumeweka kuhakikisha kwamba hawa wananchi ambao wameathirika wamerudi manyumbani na waweze kuendesha shughuli zao za kawaida. Oyango ni gibiro dhi nyime gi kedo kod timbe njore maonge dok chien kendo neno ni gwengego obedo gi kwe. Sisi tumejitolea kuhakikisha ya kwamba tuandikishe historia ya kwamba hawa magaidi tuwasake, tuwafinye, tuwararue, tuwazoroteshe mpaka watokomee. Magitimore seche ma jatend skund primar ma Garatuko japuonj Cherono wacho ni jonjorego ne omonjogi kinde mag odiochieng' alanga ka chakre monjono ne timre pok gidok e skul kendo ginyal yango kuma jopuonjre ne odarie. Walitupiga mchana saa 6 mpaka watu wa askari wa RDU wakaturescue na walitupeleka mbio kwa magari mchana. Sasa wasasi na watoto pia walienda na watoto wao, na sisi kama walimu hatujui pale iko. Jodbura ma Mogoti Ruben Kiborek okwayo piny owacho mondo rido kande weche makedo gi njore makoro osedonjo e weche mag rocho somo. And we have been asking the government, and we continue asking them to make sure that one, they protect life and properties, and more so they protect our children in schools, and make sure that we send the police and the special units to protect our schools so that our children are able to learn without fear of being attacked. Jopiny pod ni geno kuom piny owacho marakore kendo tieko timbe njore ma okwako gwengego. Seche ma jatend arita kwe ma Iengere Kithure Kindiki e kor jumani ne oyango ni gibiro rakore kodgi kendo tieko gi pep. Ochieng' Emmanuel, Ramogi TV.